plus is that C4 schools fees kind of subsidized. Giwache ni zero ta analuonge ni subsidized because there is no completely free education. Nikech brother, you have to buy uniform, you have to buy some resources, machalo books, nyaki ntiere supplies medhinyeo. Koro maybe in terms of school fee payment, emibiro yudo kantiere. To the school itself, bedwaro dongo. The board, di bedo, gi plus the head of institution. Through at the AGM, give the pass a few levies, which must be met. Mondo minkata kantiere a few infrastructural support magidwaro. Gibegi yudie, kama lweti gitimore nade. Chopie. Koro yudo kama, burden ni dhidok ne janyuol. Okay. Mondo janyuolo ne, kaka timre nade, kaka bedo. To chutho pile, VOJ, kuma ji obet ni gidware free of charge, quality onge. Mana dieri madwa wacho. Gir nononge babera inya manyalo wuoki. Manyalo wuoki. Nyaka ibende, isoe lweti matin, ki inject lweti matin, ti yudo ka ginene no nitiere. Koro en ga tripartite link, nyathi nitie, school nitie, janyuol kata guardian nitiere. Ma all of us owinjo wariure kanyakla mondo mi wapush. Kata kitero nyathi school, nitiere seche moko activities matimre within school, machalo ni academic clinic. Yes. Academic clinic iluongo ga jonyuol mondo dhiyo, igo mbaka gi japuonj. Ni moth ni en nyathina, to kamae kako perform e school. Kata ka janyuol ok elewa kabisa, nyiso ga jonyuol ka romo ga kodgi. Presence ni no. Bedo ni kanyo no. Bedo ni kanyo e school. Miyo ga nyathini, mijingo moro ni kare. Janyuolo de wach school. Koro ambe nyaka kasra. Nyaka kaska. Nikech obedo, anase bedo kadhi e school moro makaluo kama sekundi, kata mana primary jadhiega. To nitie gik moko adek masefwenyo. Ka okidhi sama oluongo jonyuol magin one on one. Yes. Gi jopuonj, to nyathini ni piny biro chame ni an chal ka gima gini owel weta kenda. Janyuol na okodich gi weche mag somo. Kamano. Chulo school fees no kenda okoromo. Mar ariyo masebedo kaneno jonyuol magin joma chuo, kwan gi okane kado bedo mang'eny ahinya e wach mar luwo kuonde ma nyithigi somo. Akiani higa mokalo na neno kuonde masadhi mang'eny. Higa ni bende wuok tich natimo admission e school moro. Tich ariyo timo admission e school moro. Tich adek joma mokalo timo admission moro. Thursday be nyatimo moro gi Friday bende. Joma mokalo timo natimo admissions mang'eny ahinya e school. To be naneno joma kelo nyithinde e school, aduoga fwenyo ni chuo bedo matin ahinya. Opogore kod joma mine. Ang'o ma dibende timore? Okay, erokamano VOJ. Actually, en a major gap a society marwa. I did a study mar male involvement a life mar nyithindo ka affect their social, emotional gi cognitive well-being. Cognitive en somo mar obwongo. Social en interaction kako bedo gi jowete galuora mare to gi the emotional well-being, kako control feelings mage, ichwang mare, mor mare, gima chalo kama. Tiyudo ni when a father, ka janyuol madichuo obedo involved e ngima nyathi, tiyudo ka cognitive mare ability dhi malo, ng'eyo mare idho malo ki obwongo. Kako control emotion idho malo, kaka o socialize gi ji idho malo. And more so for boys, gibedo role model. For girls, nyithindo manyiri, ka baba gi a good role model, to chieng' kogombo no kende to manyo wuon gi ei wuon ode modwano kawe no. Kori yudo ka mostly ka iran ga programs ma involve jomachuo. To jomachuo koni ni gin gidich gidhi dwaro onge thuolo mar wuok, no dhi bet odhi ketho saa e bura. To ajawacho ne gini ka gin ga like jokristo, taja terogi e buk maduong' mar muma. To wang'iyo kod gi buk mar Zaburi 127 kare 3 nyaka 5 mawacho ni
nyithindo gin gweth moya kuom Nyasaye. Ting'eni vyoje kimia gift, kimia mich moro, to ibiro tiyudo ka ajwang'o mich, chunyi jok koda. Koro jonyuolwa ma kaluo agombo mondo especially chuo dwaro tich ber, ok rach, nikech tichno ema ji chamo, to tichno ema chulo school fee. To kik wa forget gimoro achiel, awacho ga karomo ga gi jonyuol parents meeting, ajanyiso gi ni inyalo invest mang'eny, manyo pesa ber, but vyoje inyalo manyo pesa tiduogi tiyo gi pesa mimanyo ni kori rehabilitate nyithindo. Samoro donje kongo nekeche nyithindo claim ga presence ma janyuol, ni onge seche mano dwari. Koro gini odhi affect mane momi neno ka ntiere linkage gi social gi emotional. Nikech okref seche moko nyathi gomba no yudi ubet piny ugo mbaka opim nie gima chande, koloso kodi kamano mugo mbaka tikone ni kata ka en ka korsa school timi jiwrie nyathina piny teko koka. Wach mowuok kuom janyuol, especially ka en janyuol madichuo to dak en gi nyithinde, yudo ka oting'o ga pek moro e iye, nyathi kawe ga little bit